ingen lure gi patch student moko bende nitie manyalo manage koyudo time ka weekend ka watime ga weekend matin tin to pro classes be attend ko depend to mindset mar ng'ato gi gima nokeli mano kende e gima muhimu to chini gima nokeli to bende kikwa wiwi wawil nwangi mbele to kwa ngichen kumwae wiki kwil gima nokeli kam maduong' lich gima duong' malich nokeli en school no koro matindo gitinya matia mondo I create ways kaka inya survive for the period ma pod intie kanyo kime connection bende achiel ari adek kama ero kama nahinya ko manya kono ngajwang dakika skado pradek tok sangwen akayo matine ka duogo abro bedo ka duogo kod kang mogik to kang mogik makamanya kono ngajwang abro bedo ka rwako pachin bende kamoro moro mintiere ibro bedo thuolo mano mar gonwa sima ka yueyo adwogo koda simbe magi kotende kod thor wach mwantiere godo ponono ni janyuol jopuonjre kata japuonj mbalariany inyisa na pachi kotende kod ng'anyo mago mag jopuonj mag mbalariany mosebedo kadhi nyime in kaponono ni japuonjre ng'anyo makama thireyo machal nade janyuol japuonj mbalariany ng'anyo makamagi thireyo machal nade sumnwa paro wakoyuma tena. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Mohero dongruok ne ngima makin. Para ne pap midhialo e jo Kenya mosetelo nyime e neno ni opidhi yiende kendo rit bunge. Jogo matimo gigo mowinjore ne bedo gi alwora maber e higni mabiro. Mae momiyo wakelo mich mar Africa Champion of Trees Act Awards ma en chenro mokel kod Kenya Forest Service kod Blue Focus Africa Initiative. Kidienja boro joloch 12 kod jaloch maduong' achiel ma japidh yien e pachoka. Nitiere omenda miloyo maromo milion 5